Igni kendo nyako Ramogi pod wamenyo ng'anyo ma kawuono e alwora ma Nyanza kama jopuonjre ma jaigni kata japuonjre moro ma jaigni 17 yudo thieth bang' kane ochiele kod magina mong'ere kaka rubber bullet e boma ma Homa Bay. Komachielo jodak ma Migori nosoko obila manoweyogi thuolo mar timo ng'anyo kuom kinde. Juma olosona lipot moriwo nyaka monj e apisi mar UDA e boma ma Siaya. Ng'anyo ma Migori ne obedo e yo mamuol e seche mag okinyi nyaka saa 9 mar midhiambo. Luoro nomiyo johala oloro tijegi ka apaya mowuok Migori nyaka Isebania bende ne olor kod jogo eko mane obago ng'anyo. To gima wawacho ni Raila nyaka timne nyaka chiwne gima wawacho. Saba mar piny mar Kenya saba nyaka timnade nyaka yawo. Wadwaro ni wadwaro ni mafuta nyaka duok piny ni japigo. Mar ariyo kama koro wagikani Raila Odinga ogoya gi tiaga sendara. Wadwaro luori jotelo. Obila mane timo arita e boma Migori ne oketo wengegi ka joerago mag Azimio ne dhi nyime kod ng'anyo margi e bomano. Mwachako Migori kasani mandamano mwachake Kenya en mandamano manyaka kel geno kendo nyaka okel duoko. Bei mar mogo nyaka dog chien. Wadwani jotendwa duto mar Migori County mondo riwre gi jende mar Migori County mondo tim mandamano mar kwe. Ok ni wan wuon jotelo mano yier oling to timnade to jopinye mawuok oko kendgi. Kata kamano kane oromo saa 9 kod dakika 20 ng'anyo mar kwe ne olokore mar ng'wech. Obila ne ogolo kokgi bang' mokum jogo mane ng'anyo ne osokogi e kamoriko ne giywe e karalapno mar posta e bomani ma Migori. Obila mane oriko ne opondo ne orakore kod jogo mane ng'anyo ka gitiyo kod irogo magolo pi wang'. Moko kuom jogo mane ng'anyo bende ne omanore kod iro malungo pi wang' mane gikuoyo kuom obila. Kendo chakre sani vijana wadwaro wuok oko kar rombu kaka wasebedo ni. Mandamano wadwaro timo kila wuok tich gi tich ang'wen. Onge gimiluongo ni handshake, mano gima wadagi. Number 2, jogo manodhi moketho gigi Uhuru Kenyatta gi gigi Raila nyaka makgi maketgi e custody. E kaunti ma Homa Bay, ng'anyo ne owe japuonje moro kod hinyruok karore ne ochiele kod magina ma ong'ere kaka rubber bullet. Japuonje no ma jahigni 17 ne lisasi omako bath wiye e kinde ma obila ne rakore kod rawere mane ng'anyo e kar dakno mar Shauri Yako. So when he was brought here, he was unconscious, but he was revived, he was stabilized. He had a cut wound on the right side of the head, which was bleeding, and the bleeding was stopped, and he got 3 stitches on that. During that stitching, he regained his consciousness, and from that time he has been conscious still. He's stable now. We are optimistic, very optimistic about the outlook, but because the injury was to the head, we will admit him in one of our wards for observation. Ng'anyo mar Azimio ne orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth e bomano ma Homa Bay kane ochuno obila mondo kejo ng'anyo ka gitiyo kod iro malungo pi wang'. E kaunti ma Siaya, jomoko mawachore ni ne nitie ng'anyo ne omonjo kendo ketho apis maduong' mar UDA e bomano ma Siaya. Ng'anyo ne ochakore kod mulo e bomano ma Siaya kod gwenge mamoko. Bang'e to jong'anyogo ne ochomo apaya matudo Siaya kod Ulanda kama apis ma UDA nitiere kendo ne gidino apayano. Ne ochuno obila mondo kejo ng'anyogo kod iro malungo pi wang'. Juma, Ramogi TV.